kanyo nikech chik ma kama fundi mage odhuro to mar mondo mi japiny jotelo mopogore opogore kata mantiere counties magwa mar mondo mi giyanga kendo ging'e ber mar mondo mi kwachakora na budget manyien hiko omenda mar higa mar 2025-2026 okete e tim mana kachako kodi Irene mar mondo mi kete tim nikech fundi mage to beyo gin weche mabeyo mabende biro bedo ka koro ng'iyo ratiro mago mag jomong'ol koro kik ng'iye ni ng'ani ong'ol ng'iye ni ng'ani ber mana japiny kaka ng'at moro bende nyalo bedo donge mondo mi kete kore tim akene paro mane madichwala samoro bende biwano wil godo wani medi wacho ni fundi mamoko mabeyo mabende chik ma kama nitiere godo. Yes, erokamana ahinya Sharon. Kawiya poko wil kendo nitiere wach maber ma Sylvester owacho to kendo Kennedy Okongo nosewuoye wiye. Mokwongo wach mar education kaidi kapok aduoko penjono. Wach mar education en gino endo ma critical sana. To kendo kuom ndalo mathoth wasebedo ka wan piny sana e weche mar including kata riwo kanyakla nyithindo ego ko mantiere gi ng'ol mopogore opogore e skunde wa mapile pile. Koro kwa wach ni wa integrate gi wacho ni wa include gi. Sama wa include gi nitiere gima watimo nyaka watim kata skunde nyaka tim miluongo ni accessibility audit mabe National Council for Persons with Disability timo accessibility audit ne skunde ng'iyo kanyo endo ni to wanyalo keto ramp, wanyalo keto ne nyathi matiyo gi wheelchair, ere kaka choche onego beni bedo ma nyithindo matiere gi ng'ol nyalo dhiye, to ere kaka wanyalo loso kata gigo eko ma wapuonjo nyithindo e yo ma nyathi mantiere gi ng'ol kata man gi autism nyalo winjo kendo nyalo mako gima ipuonjo. Gimoro mar ariyo kanyo endo ni en reasonable accommodation mabe pend chik ni endi oketo kata bill ni endi oketo. Reasonable accommodation chakore gi any entity kata any building and construction ma jopiny tiyogo. For example, kata sama biro kaendi, ka untiere gi lift, ka stairs nitie, to lift be nyaka bedi nikech ka biro upstairs to ka ntiere gi ng'at man gi ng'ol ere kako nyalo chopo malo kaendi mondo mi ochopi e yo maber moko hinyore kata moko thagore mondo mi owuothi. Koro accessibility ni be nitie to kendo gima ber mabe chik owacho kanyo e yo mar tax exemption iwacho ni organizations kata kuonde tich mabe ondiko joge ko mantiere gi ng'ol mopogore opogore mondo ti to kendo gitimo modification mopogore opogore mamiyo jogi kibedo included ginyalo oyiene gi mondo mi gikwa tax exemption tax mabe jo kanyo kata organization chulo cha ginyalo bedo reduced kata seche moko inyalo we tax ni edi mokichulte. Koro depending on nini gi ere kaka modification nini time yo machal nade lakini koro kikwatime mondo mi kikwatim gini edi e yo mar ni mondo tax kikwachul but watime kowuok gi e chunywa ni en gima wadwaro timo. O en building ka building, school ka school, hospital ka hospital, obed kanisa ka kanisa onego bed accessible ne ng'atno endo mantiere gi ng'ol mopogore opogore. Kwa duogo e wach mar implementation iwacho gani implementation mar policy kalo policy kata bill en gimoro achiel kata ratification mar framework en gimoro achiel lakini chako implementation kata koro keto gini endi e tim bedo wa kanyo endo oinga moro yani obedo pek moro ma nyaka koro item timo awareness creation. Koro mano endo gima mabe wachako timo nikech sani endi nyaka koro wa push for the framework kako nego beni koro guidelines mabe ma idhi bedo go nikech ingeni sama koro bill ni osechwal bill ni endi to kendo koro sebedo chik matinde ni nitiere policies kata strategies ma watiyo godo kuonde wa mag tich. For example kama koro wantiere karu mar tich kaendi kata karwa mar tich koro nyaka watim amendment kata wa realign strategies wa koluwore koda bill ni nikech nitiere gigo eko kata fuoni ni mabe oketno kanyo mabe okelonwa mabe okwasebedo ga ka watiyo godo e kuonde wa mag tich to sama koro wadhi e bill ni kata sama wabedo guided gi framework ni wang'iyo ni tenango moko sebedo beni watimo ma okwasebedo kwatimo. For example maduong' ahinya wasewuoyo about accessibility and reasonable accommodation mag jogo man gi ng'ol e transport kata chande ere gimonego beni watimo mondo mi transport kata
geche maringe ndara nikech kanyo endo boketi geche maringe ndara to kendo nitiere 25% of mar tax relief mag joge ko modify geche gi kata public transport manyalo makoro oweyo thuolo ne joge ko mabe nigi ng'ol mopogore opogore oti gi gari gi modify mondo gari ni obed accessible ne joge ko mantiere gi ng'ol nyalo idhe kitano ka most buses gin malo samoro yes kendo mago iko nitie korindiko ne cabinet secretary for finance to kendo kise fill form ni endi to inyalo luore gi guidelines mabe omi kanyo mabe ka guidelines gi gin gigo eko mabe ichopo gite to inyalo mi 25% off ni mar tax exemption mar chulo tax. Koro gima duong' ahinya mondo mi gini ochak tich en advocacy. Timo kanyo endo advocacy kata goyo poro. Mokwongo wadwa ni wang'ini to be ji ong'eyo wach ni endi. Ji bong'eyo ni nitiere bill kata chik moket mbele mar jogeko makedo ne jogeko mantiere gi ng'ol. To ere kaka wadwa timo advocacy ni? Ma yo mokwongo ma watimo godo advocacy en kaka koro wabet kae ni endi. Wapuonjo jopiny weche mopogore opogore to kendo wafuono ne gi matut kotenore gi weche mantiere e iye kanyo endo mabeyo mantie e iye kanyo endo. E yore mag mbui onego beni kuonde go eko wawuoye. To mokwongo onego waket sectors kata wanyalo nitiere technical working groups various technical working groups counties to gi koteno kawariwore gi organizations or persons with disability kata OPDs kata migepe mabe kata migepe matelo ne kendo makedo ne weche go eko ratiro mar jogo man gi ng'ol mopogore opogore ka wariwore kod jogi eki to wanyalo goyo oporo wagoyo oporo to kendo wangiso ni maendi e gima idwaro ingeni gima ber ga gi kalo policy kata bedo gi framework miyo wa aliway mar easy advocacy sana sana nikech osengiswa ni county governments onego beni timo magin obligated mar timo ma samok gitimo wadhi kanyendo wagoyo poro wawacho ni during public participation onego beni nitiere reasonable accommodation ne jogo eko mantiere gi ng'ol mondo gigol pachgi e documents mopogore opogore gi ang'o momiyo ok wanyal yudo joman gi ng'ol kaendi ka participate meaningfully ingeni thoth gi mabe watimo ga kaka migepe kata kidienje mag sirkal iyudo ka for example ng'ato nigi ng'ol okawe mondo kete kacha mar go picha oko kawe mondo ket kacha mar golo pache onego beni sama wanywako joma nigi ng'ol e weche mopogore opogore kata strategies mopogore opogore mokwongo samiloso strategies gi nyaka gibedi nikech gine ma woche diyogi to kendo be ng'at man gi lived experience kata ng'at no endo mabe odak gi shida no endo ong'eyo kuma woche diye onego beni kapok waloso policy to kendo en gima ber ni policy ni endi kata telo ni chik ni endi chwale mokwongo gi ng'at no endo Senator Crystal Asige en ng'ano endo modak gi ng'ol to kendo ong'eyo sana sana pek magikale kaka jogo man gi ng'ol to kendo kata wan joma wakedo ne jogo ratiro mar jogo man gi ng'ol kata ma wa interact kodgi pile wang'eyo ni amae to e shida mantie omiyo stakeholders multi sectoral stakeholder koket mbele to kendo watimo advocacy ma robust to wawacho ni apana e pend chik kata e chik ni endi owacho kae ni onego beni watimo ma ang'o miyo mae pok osetim gima hero sana mabe Sylvester oparona en kanyo ni sani endi wadhi koro a new financial approach the new next financial year to en gima ber ni sama watimo budget estimates kendo mano osewuok wang'iyo from the counties national government ginang'o gini moketi e chik ni wacho kamaendi to pesa ni endi bosekete sector ni endi makoro dhi miyo kata madhi miyo gini endi kata timo ratiro mabe owach ni endi chope yono makare ere gino endo monego beni watimo mondo mi ratiro mar jogo man gi ng'ol ochopi kaka dwarore ko chopo ni en wach mar thieth be waketo kanyo endo sign language interpreters mabe nyalo loko ne ng'ato endo man gi ng'ol kata mok winji loko ne ni mae gima timi to kata kochopo e wach mar daktari nikech nitiere fine mabe oketi ne daktar kata laktar mabe idhi kanyo endo ichako thiedho ng'ado mar gi ng'olo kipenje ni dwarango ai to maendi lead to kata gimoro manyalo hinyo ngimane ka injo nitiere fine mar 3 million mar laktar mabe ochiwo thieth moko winjore ne ng'ato man gi ng'ol kokalo kata moko
otenore gi ratiro mar ng'ato endo mar gi ng'ol. Kaka family planning mana iwacho. Yes, kaka family planning nikech iwacho ni sexual reproductive health and rights mar jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore opogore e kinde mathoth wadinoga itwa. Nikech iwacho ni jogi to kendo bobedo stipulated kanyo endo e rights mar kata ratiro mar yudhe mantiere gi ng'ol ondik kanyo endo ni yudhe man gi ng'ol onego beni yudo puonj kotenore koda sexual reproductive health mana kaka jomoko be yudo puonj no endo. Onego beni imiyo gi puonj nikech yudo ka thothne gima ji okia ni sexual reproductive health otenore koda preventing disabilities. Wan mawadil gi jogo eko sana nyithindo man gi disability. Yudo ka ng'ama miyo wacho ni an nyathina ni endi nanyuol to kata nong'isa ni enitiere gi en gi shida moro kapod en e iya. To yudo ni mokwongo gimomiyo mae ne timore ng'ani ok dhi kata NC clinic. Ng'ani endi seche moko kata gigo eko mabe nomiye kata okang' monego be nokawo sama oyach nokia. Koro yudo ni mae ng'ato yudo rawera matin mabe pok nomi puonjni nikech kinde duto kata kodhi e osuptal to dwaro ni mondo mi konyni tineno ma king'iye kama ni to into koro in man gi ng'ol ni ang'o midwaro ka to kata jo man gi ng'ol ok oyie ni nyuol into koro chako nyuol nang'o. Ineno mane discrimination mabe iwacho kaendi mabe Kennedy osewacho ni fine nitiere makoro mar 2 million makoro ne ng'atno endo ma idwa discriminate nitiere 2 million that is for discrimination. To nitiere concealing of information mar ng'ato endo mantiere gi ng'ol mane endo be oket gi e kenge mopogore e kidienje mopogore opogore. To nitiere moko mane nitiere act mokalo chande to sani endi omed moko kidienje mopogore opogore. Omiyo gima duong' monego bene watim robust advocacy from the grassroots, county government to kendo national government mondo mi pend chikni walos guidelines monego beni koro ochako tich mapiyo kik obeda gima be okale lakini wang'ini to ere yo mabe onyalo chako godo tich mapiyo mondo mi jogo eko mantiere gi ng'ol be koro o enjoy ratichgi to kendo gidage e society marwa gidage society kaka jogo jokanyo achiel marwa to kaka kendo maonge kwele. Aparo ni kanye lero makare Irene nyakoronga juanga ote hioro no lai mago